Machiegni wachako kod kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ogolo Joseph Oyugi Magwanga ma bende en jalupne e migawo mar pur kod pith ma ibiro tok yiero mar dundo ma bende notimore juma mokalo e kar chung' od bura ma Kasipul. Wanga bende okiro oko osiep Magwanga ma nyinge Peter Ogola e migawo mar lope. Okang' ma Wanga okawono ichich ni obiro tok Magwanga ni rem siro jachung' kod otiko mar duond bura mar ODM Boyd Were e yiero mar dundo e kar chung' od bura ma Kasipul kendo siro Philip Aroko ma bende ne en jachung' kar kende kata ne ok ochung' kod duond bura moro amora. Ogola mawuok e kar chung' od bura ma Homa Bay Town osebedo osiep Magwanga kuom higni mathoth. Jatend migawo mar wuoth Danish Onyango ema koro biro mako lemo mar jatend migawo mako lemo mar jatend migawo mar pur ka Joseph Mitito mawuok Kanyada e kar chung' od bura ma Homa Bay Town bende owal kaka jatend migawo mar lope ka irito mondo bi opuodhe gi od bura mar kaunti ma Homa Bay. Okang' ma kama nyalo kelo lokruok mathoth e siasa mar kaunti ma Homa Bay motelo ne yiero mar higa mar 2027. Komachielo en ni jatend